Oseywero utegi kaachiel koda mwandugi mopogore opogore mago eko mag udi. E kaunti ma Kisumu, aora noendo mano ma Sondu koro to ne omuoch kendo ne oywero familia kata mier ma ohewo 300 mago endo ma bende gie thuolniendi ywago mwandugi kuondegi kuma ginyalo jotie kaachiel koda mwandugo eko mago mag puothe kata cham mane nitiere puothe gi e kinde ma kamago. Kethruok mag mwandu ma kamaendi ne onenore nyaka e counties mopogore opogore ka oriwo kaunti ma Narok, kaunti ma Kajiado kaachiel koda kaunti noendo mano ma Nakuru kama bende weche eko mago mag wuoth ne obedo koda ng'ikruok. E kindego eko ma olalo ma opogore opogore koro ni to ne oum koda ohula mapek mar koth ahinya to mane ochwe pacho kaendi otieno mar chieng' tich abich jumaniendi. Maji imekuja mingi, imeharibu watermelon zangu, imeharibu za shamba nyingi sana. Sasa hii maji imesasumbua kabisa, kila mwaka hii maji inasumbua kabisa. Sasa naomba serikali kama naweza kusaidia, nisaidie na dike. Nyumba yangu ilizingirwa na maji, ingawa haikuingia sababu nilijaribu kuweka juu, lakini bado ilizingira mpaka boma, mpaka kila kitu imezingira, hata choo zote zimejaa maji.